Penj laktar kokalo Ramogi TV kawa wacho ni ngima en mwandu. Ageno ni riyo maber jahera mar penj laktar kamora mora ma intiere en ga morna mar bedo kod odiechieng' wago mbaka wang'iyo kaka wanyalo bedo kod ngima makare. Wakelo ni jolony mopogore opogore e yore mopogore opogore mondo mi kik ibed kod ng'ikruok kamora mora e weche mag ngima. Madwa techeno ni odiechieng' ma kawuono en Ruth. An Nyaji Monyuongo. Amor mar bedo kodi kendo arwako daktari wa obonyiso ni nyinge ng'a en profesa. Obonyiso ni en profesa ng'a olony e weche mage kaeto wadonje twak achiel kachiel. Machiegni prof. Erokamano. Nyalo nyisowa nyingi, in wuod kanye, in profesa molony e weche mage kaeto wadonje twak achiel kachiel. Erokamano. An Profesa Joakim Osur. An laktar machiedho dhano. To alony e weche madhi gi weche nyuol, gi weche nenruok, waluongo ni sexual health. Kata sexual medicine. Yes, an aja Ugenya. Kawuono Professor Osur, inema mi thuolo mondo mi imiwa topic, imiwa twak, kaeto kimsemiwa twagni, to wabudhi nyime kwase agi kanyo, kisenyimiwa twak. Topic ma kawuono en interesting. Wadwa wuoye weche ma pogruok kar dwaro timo hera. Gima wamine ni ji odak ariyo gikendore. Nitie ng'ama dwaro mang'eny molo wadgi. Koro nitie pogruok e dwaro no. Ang'o makele, ang'o momiyo bedo kamano, to wanyalo timo ang'o mondo kik kel dhaw e ot. Erokamano nya prof. Ok ang'eyo ka nitiere joma thoroga bedo kod chandruoge aina gi e keny, kata kamano gitwakwa ma kawuono wabuwinjo ka nitiere chandruogni kata chandruogni onge, ma en pogruok e paro e dwaro timo hera. Ng'at achiel dwaro, ng'at achiel ok dwar. Ma wanyalo keto kaka chandruok monego bed ni laktar wuoye koso ma en twak monego bed ni pondo gode tok hema ka ji goye mbaka koso. Prof, ma en twak maber kwa wuoye koso onego bed ni ma iwacho chaka ji nitiere tok hema tok hema. En gima onego bed ni katimore to ineno professional laktar kata ng'ama olony e wechego, nikech okelo dhaw e ot. Onyalo miyo kata marriage kethre. Koro ok en gima onego bed ni iwacho mane tok ot, nikech nitie tuoche makele, to nitie be kaka ka in gi shida kabila no, nitie gima inyalo timo mondo kik odhi marach. Mana kaka jo Professor Osuro wacho, en gima onego bed ni ji wacho, en mbaka monego bed ni ji goyo ka pono ni intiere kod chandruog ni bed piny mos. Profesa onyiswa ni to kare en ang'o manyalo kelo chandruoge gi, kata en ang'o monego bed ni timo ka ok itime gimoro, chandruok mane ma inyalo bedo godo. Daktari, wachak ni gini bende en gima normal koso ok en normal? Koro jomodak karachiel mokendore kata magin osiepe to gitimo ga hera ndalo mang'eny. Nitie time ma chopo ma iyudo ni ng'ato dwaro to ng'ato ok dwa. Mano nyalo timore kadichiel. To ka en gima throughout en mana kamano ma koro miyo ji dhaw e ot, to en gima dwa ni mondo rangi. En tuo waluongo ni discrepancy in sex desire. Matiende ni ng'at achiel dwaro mang'eny molo wadgi. To ng'enyne ji paroga ni ng'ama dwaro mang'eny ni ema normal, to ng'ama dwaro matin ni ema abnormal. En shida mar ji ariyogi. Seche moko ng'ama dwaro matin ni ema normal, seche moko ng'ama dwaro mang'eny ema normal. But ka nitie ji ariyo to ok ginyal yudo consensus, ok ginyal chopo kama giwacho ni wamor wate. Gite gin gi shida monego bed ni rango. Koro ka gibiro ga e clinic to wawuoyo kodgi gite, waneno ni to shida ni kanye. En gima ng'eny marom nade families kata e kind jogo mantiere kanyakla, in kaka laktar, in kaka profesa maneno ji mang'eny, cases mineno ng'eny koso? Ging'eny. Ging'eny kendo kelo dhaw e family. Nitie seche moko ji bedo maber, seche moko obedo kamano. Koro jomosedak, especially jomosedak aming'a, en gima very common. Otimore mang'eny. Yeah.
Ang'o matimore kuom jomosedak aming'a prof ma ang' no mi ng'at achiel dwar ng'at machielo ok dwar ne ng'at ma samoro ok dwar ni mane wacho ni samoro ma normal wabo ng'iyo kaka mano normal gi ng'at ma samoro dwaro mang'eny ma bende nyalo bedo normal bende wabro ng'iyo ni ka en normal to en normal nang'o. Nitie gik mang'eny makele. Jomosedak aming'a ing'e ni attraction mane gin go chon cha seche moko nyalo lal. Waluongo ni sexual boredom. Gima timorega en ka ji osedak aming'a, nitie gik ma ok gi mi importance, ok gine ni gin gik ma monego bed ni giranga ahinya. Koro iyudo ni jomodak together gidwa timo the same thing every day. Tinyalo bedo bored, ai desire no rumo. Nikech desire gi dholuo iluongo ni dwaro gombo. Gombo bede ka every time ma ji meet nitie satisfaction matiende ni gimor gite. To ka meet to onge mor to gombo no be rumo. To ng'enyne kitimo the same thing every day, in gima nichako timo higni 10 ma pod itimo kawuono, ma ng'ato can even guess, ng'ato nyalo guess ni koro osetimo ma, odwa timo ma, the next thing modhi timo en ma. Koro iyudo ni bedo boring, to that boredom miyo gombo no be lal. Ng'ato nyalo wacho ni an to kawuono aol gi gini. Koro jomodak karachiel mosekendore dwarore ni mondo gimi importance, gi learn new things, nikech del change. Dendi ok en kaka ne en higni 10 mokalo. Ka dendi change, kaka itimo gik moko be onego bed ni change. To kapod idwa behave kaka ni behave kane in ja 20 years, koro sani un 30, 35, 40 years, idwa timo the same thing. Iyudo ni partner ni nyalo bedo bored. Koro onego bed ni jomodak together mokendore gi learn all the time, gi learn new things mondo gi improve, mondo bed exciting, mondo boredom no kik bedie. Koro boredom en achiel kuom weche makelo discrepancy, miyudo ni ng'at achiel dwaro, ng'at achiel ok dwa. But nitie weche moko mang'eny be manyalo kelo gini. Wawachoga ni kane ubedo ga achiel di ng'eny, tineno kodok chien to gombo no be onge. Mokwongo onego bed ni icheko ute, nitie kama shida nitie. Nyalo bedo ni nitie tuo moro e del be. Tuoche ng'eny mamiyo ng'ato lalo gombo. Kata mana yien ma ji tiyogo mag pressure ngogi, nitie moko matieko gombo. Koro mano be nyaka warang ni to ingima kose ok ingima. Ang'o momiyo dendi change ka weche te ni kare, ere gimomiyo dendi koro sani change. Wawachoga ni ber ka ng'ato tim ni check up no kadichiel e higa mondo wang'e ka in kare. Yeah. To nitie many other causes. Ka ji dhaw, jomodak together udhaw. Awinjo ka ji wacho ni ng'ama dichuo nyalo dhaw to kochopo otieno to odwa timo hera. Ng'ama mama ok nyal bedo kamano, nikech hera en nyiso mor. Koro ka usedhaw godiechieng' te, jomoko be gore, jomoko yanyore, iyi owang', aidwa ni tim hera be nyalore, bedo matek. Koro dhaw mag otgi be nyalo miyo gombo lal. Dhaw maseche te, uonge gi kwe. Koro kudhi e weche kitanda tiyudo ni ok nyalre. Nikech timo hera en nyiso mor. En nyiso hera. Idwa nyiso wadu ni mor kode. Koro kudhaw seche te, ere kaka inyalo nyiso ng'ato ni mor kode. Idhi yudo ka gombo no onge. Yeah. Ileronwa kacha gik moko adek madongo prof, manyalo miyo chandruogni bedo, ma bende adwa ni mondo mi oganda wa ochike itgi maber mokalo. Prof wacho kacha ni sexual boredom. Tiende ni en gik manuchako timo higni. Gini pod utimo atima kaka nutime chanda. Prof wacho kacha ni samoro ng'ato nyalo kata gez ni kiaka to ibo timo ma kata bro bedo kama bo bedo kama, ni mos ma anyalo wito gombo kata ma anyalo wito dwaro.
Professor bro lero nwa kako nego beni jipuonjore gik manyien nikech mago e gik mowacho ni moko kuom gik monego beni timo. Gik manyien gin kaka gik mage, weche manyien kaka weche mage prof bro nyiso waka kaito bende wacho kacha ni samoro kaka del lokore, tuoche donjo e del kaka tuoche mag pressure, diabetes, yedhe ma ji muonyo kod weche makamago. Kopogore kod mano, weche mag koso kwe e pacho, paro bende koro ang' no kethre nikech ji gore, ji yanyore, ang' no mi ng'ato ok bed gi gombo kata matin. To ponono ni gombo ni odhi ahinya, ka ponono ni ji onge winjruok achiel, onyalo ketho keny, to kopogore kod keny odhi kelo dang'ni mag paro bende donge. Weche mwacho kacha ni weche mag mental health kod weche makamago. E gik moko adek mwacho nwa madongo gi mane ma thoro contribute, top contributing factor mar chandruogni en mane? Dhaw. Ji ohero dhaw. Aparo ka ji ochako hera to gimor, giwuoyo makare, giwinjo wetegi, in gi concern, ipenjo wadu ni dhi nadi. But ka ji medo dak, tiyudo ni dhaw be bedo mang'eny. Communication bedo shida. Wuoyo gi wadu mondo inyise gima chunyi paro bedo shida. Dhaw ng'eny e mieche ka. Kineno ji kamoro oko ka inyalo paro ni piny ber. Lakini ng'eny ji odak mag dhaw seche te. To mano miyo ng'ato ok nyal bedo osiep wadgi, matiende ni gik moko ka nenruok e kitanda go bedo shida. Mano ema common kabisa. Dondi matindo mag udi. Taparo ni ngima be tek, koro seche moko iyudo ni ng'ato ae tich ool, ok dwa wuoyo gi wadgi, kendo kinyo mondo chiew, seche moko nindo late, ji ool, koro understanding each other no. Ng'e ni wadu dhi through problem mage. Nyithindo be seche moko sani school fees idwaro, to jopuonj be nie strike. To Gen Z be nyocha okelo shida, pesa onge. Koro ing'e ni gik mang'eny gi, seche moko golo kwe e ot, ji dhaw seche te, iwang' opogore gi normal. To ka iyi osewang' tidwa ni wuo gi wadu marach. Kisewuoyo gi wadu marach to iye wang' en be. Onge kaka unyalo dhi e kitanda mutim anything. Ma seche ma wabo ng'iyo solutions kata kaka inyalo tie gigi, nyaka ing'e program wadu kaka chal, nyaka ing'e gik ma wadu kale, pek kachiel kod samoro gik matek mokale, kati biro nyiso kaka oganda onego beni deal gi mano, nikech samoro ka ponono ni en ga chandruok kata midhiero machakre January nyaka January, ok ang'eyo prof kaka ibiro nyiso mondo mi ji deal kod ni en ga gi stress January nyaka January, keny bende nitiere ka ama nyaka riti mondo mi kwe obedi. Stresses ng'eny. Ting'e ni Wangari Maathai kanetho, nowacho gimoro ma owacho ni en gima no regret moloyo ni ok nobed gi nyithinde mos, onge ng'ama dichuo. But at the end of the day, gik mwadwaro gi te, ka onge kwe ot, ka ok umor, ing'e ni gi lose meaning. Koro priority ni kure. Priority seche moko en wrong. Koro ka en gi right priorities, ineno ni family obed mamor, emomiyo be itiyo. Gik moko nyalo bedo kare tu. Gik mwawacho gi nyalo bedo solved. To gi kaka iwuoyo gi wadu, ing'e ni seche moko awacho ga ni kidhi office, to boss ni omosi ni dhi nadi, tidwoke maber. But ka ang' idhi ot, ng'ama onego bed ni hero penji ni dhi nadi, tidwoke ni penja nang'o. Ineno nariyo nadi. So kapok idwoko wadu, temane paro ni to awuoyo maber kode kose, ma dhi medo hera wabedo, kose dhi kelo dhaw. Iwacho ga ni love, gima waluongo ni love, hera, mamiyo ji romo to kendo recha. It is not enough maintaining a marriage. Hera kende ok mi marriage dagi. Nyaka ing'e kaka idagi wadu. Inyalo here to kiyanyo seche te, ok unyal bedo gi kwe. Gik moko ka hera go ok unyal timo. So nyaka ing'e kaka ibedo gi wadu. Courtesy, concern, kaka communication, kaka itrite. Gigo te important. Mondo marriage o survive, mondo kata gik mwawacho mag timo hera gi obedie.
Joma gi mathoro bedo kod chandruok ni prof, joma osebedo keny kuom ndalo mang'eny kaka ni wacho cha, koso kata joma pod koko donje keny, joma pod ani e diere pok gibudha ahinya, bede pok gi joma gi mathoro bedo gi chandruok ni. Ing'eni ji kochako bedo siepe, ginyalo wuoyo nyaka piny ru, gigo ago mbaka, gimor, ginyiero, but ka gimedo dak, achana ang'o matimorega. Joma osedak aming'a, kata mbaka no seche moko onge, unenore anena, uchiew karachiel to unyalo bet the whole day ma ok uwuoyo together gi each other. To ka uwuoyo to en mana duoko wadu marach, udhawa dhawa. Joma osedak aming'a ema nigi shida mang'eny. Ema kata gima wawacho ni timore mang'eny moloyo joma pok odak ahinya. Yeah. Diere moro chien matin ne wabedo kod twak kod Profesa Osur kotenore kod jogo mantiere keny ma wuok dhi manyo hera oko. Ne wawuoyo kacha ni thothne joma chuo time, joma mine bende time, ma gine keny to giwuok oko. Debede ni ma en achiel kuom gigo manyalo miyo ng'ato chako dhi manyo hera oko nikech ok oyude pacho ka ok oyude e ot ka. Seche mosetimo kama chandruoge magi kata midhierni mage ma unyalo bedo godo e ot kaka family. Waka uyueyo ka waduogo to kanye mwachakogo omiyo kik isudi. Is Kalenjin your language of the heart? Then we have a sweet surprise for you. Wow, Sobetab Thai, a story of two hearts bound by undeniable love. A story full of secrets and lies that unfold into unbearable pain. Mama chininye, mama charusin, ako mama chaga ingwangine. How far will you stretch for the one you secretly love? Watch this heart-throbbing story, Sobetab Thai, only on Viusasa. The world is coming to Kenya, and I am going to Kenya. La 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 festa, la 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 festa, Kisumu Jala, karibu karibu, karibu karibu, Mama Africa. Say welcome to Kenya. Music, arts and culture, Festival Africa, our traditions and carnival. Welcome to Festa, food and texture. Welcome to Festa, craft and sculpture. African banana, coconut and samba, gangeton and reggae, dancehall kamakosa, dancehall Afro jam rock. La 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 Festa, la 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 Festa. From August 25th to the 1st of September 2024, Kisumu, Kenya welcomes you to Festac Africa. To book your travel, visit viewtravel.com, the official travel partner for Festac Africa Festival. Naitwa Daniel Kimanzi, nimetoka Kitui County. Mimi kazi yangu ni I'm an engineer by profession. Shambiki ya Fieta, nilianza kucheza na pesa kidogo, nikimprove kidogo kidogo. Nilikuwa nakula tu natoa, nafanya kazi zangu, lakini mpaka saa hii ndo nimefika pahali nikakula pesa mzuri yenye inaweza nisaidia. Saa hii nikiwa nimesimama hapa, niko na furaha sana. Nimeshinda 1.5 million kama venye mnaona kwa hii check. Hii pesa itaenda kunisaidia sana pamoja na familia yangu. Niko na watoto shule, italipia fee. Biashara yangu ya construction pia huwa inahitaji pesa mingi, itaniboost kiasi kikavito, na pia nitaendeleza mambo zingine zangu. Win big in seconds. Aviator Shabiki.com inakupa the biggest multiplier in Kenya. Shinda up to 50,000 times your stake. Yani ukiweka stake ya 100 bob, ndege ipeperuke, unashinda 5 million within seconds. Changamkia Aviator on Shabiki.com. Not for persons under the age of 18. Authorized and regulated by BCLB license number 428. Mabiro chenro mar ng'ejo thumbewa. Nitiere mathoth mopondo ewi jangolo Otieno Aloka. Koro jito ng'e Aloka jalega lakini
Won ka kodan ngero matut ajagem jakanyuora jaramula basement kama kejowa ma ong'ere ahinya kod kit thum mar ohangla manyachon mar kalapapla. Tudri kod Solomon Atito Kafaya ka otwak matut kod Otieno Aloka e wi ngimane kod sigande mar thum. gweng'wa ka wan miethe matin mag jogemgo lakini onge dichieng' mnasewerie na jagem. Tich abichni chakre sa 2 okinyi kendo inuoye chieng' ngeso chakre sa 5 onyango mana e Ramogi TV. Penj laktar kokalo Ramogi TV ngima en mwandu. Wantiere kod Professor Osur wang'yo kacha duono mar riyo matimo hera nyakonchiel ka ng'at achiel nitiere kod dwaro mar timo hera ng'at machielo onge godo. Professor nyisowa kacha gik moko makelo gini en gik moko adek madongo. Kata kamano kapok ne wadhi e yweyo ne wang'iyo chenro moro ne wan godo chien kocha adhi manyo hera oko prof. Debede ni ma en achiel kuom gigo makelo chandruok makama. Koro kata ma contribute ma ka chandruok ni e ot seche moko ji ok dwa mondo oyud solution, koro giringo gidhi oko. Mano timore en achiel kuom wechego mamiyo jomoko ringo we utegi dhi dwaro hera oko, men and women. Yeah. To seche moko mano medo mana shida nikech koduogo to koro dhau medore be to dwaro ma problem ma nitie originally cha medore. Yeah. Ma katodoko ni en gima thoro timore to oken wabong'iyo seche makoro watieko ni tena ngomonego beni timo. Mano en achiel kuom gigo moko onego beni timo nikech ang' chandruok medore kar mondo mi yud kaka itieko chandruok manitiere gi. Ranyisi mage makano ka ng'ato neno prof to bro wacho ni nyaka bede ni gombo orumo. Nyalo bedo mari in owuon kata mar partner ni mar jago ma untiere godo e keny kata dak. Ng'enyne en seche ma ochopo ni koro ji dhi e kitanda dhau ng'eny. Dondi matindo tindo. Dondi matindo tindo. To dondigo en ni tindo kihera. Ang'o marach kodi? Dondigo seche moko en ni ichanda in seche te idwaro gini ta ol. Nitie seche ma ng'ato wacho ni en wiye bare. Wich ni ng'e ni seche moko i-accuse falsely. Ng'ato dwaro reason manyiso ni ok onyal timo hera. Mano is very common. E relationship be niga tie, ing'e ni relationships gi opogore. Nitie moro ma iyudo ni ng'ama dichuo ng'enyne ema chako process. To nitie moko ma ng'ama mama ema chako process mostly. Tiyudo ni ka shida ni biro to mano change. Ng'ama nyocha ema chako ga gini seche moko ok odwa chako. Matiende ni desire ne odok piny. Inyalo winjo kowacho ni to an bende tinda sechake mang'eny, ibe ok ichake ga tinde. Matiende ni desire ne odok piny. Seche moko ka ng'ato dwa chako tiyudo ni dhire kucho. Nyisa ni weri koda. To explanation be onge. Gimomiyo itimo kamano. Koro dynamics, gik matimore e bedroom ka, iyudo ni nitie stress mang'eny. Dhau mostly wuok kanyo. Ji ochiewo kinyi ka ji okuwo. Nya gidhi nindo ka giwuoyo, but okinyi koro ok giwuo. Iwaro nang'o motimore gotieno. Iyudo ni koro communication bende bedo shida e kindu. Ka nitie relationships moko ma en transactional relationship, communication. Ineno communication matiende ji wuoyo mana ka jo business. Orna pes gas. Alot orumo. Bing'e ni nyithindo dhi school. Bing'e ni nyithindo dhi school. Iketo kifungu mar dhoot kure. Mano it's en very transactional. Ichal ng'ama odak gi neighbor ne. Onge wach moro ni to iriyo nade. Ingima. Aneno kaka wuono kimor. Nitie shida. Kech kai idwa na tim ni ang'o. Onge mago. So ineno ka dak
onge mor generally. Yeah. Dak onge mor mabendi kelo kod samoro dangni mar paro kachiel kod kaka del medo lokore kod weche makamago. Imula achiel kuom ranyisi ma ka ng'ato neno to nyalo chichi ni nyaka bede ni gombo dok piny ni ka ng'at mane initiate kata ng'at mane chakoga wachni koro odok chien, ineno ka gimo ywang' ich, anyalo tiyo gi dholuo no, ka gimo ywang' ich mano nyiso ni gombo samoro odok piny. To seche ma ng'ato dwa nodhir nyawadgi, mano en ranyisi machielo. Twak kata wuoyo ma en gik ma basic e ot, aloto rumo kod weche makamago, mano ranyisi ma nyaka bede ni gombo dok piny ka. Seche ma ng'ato neno ranyisi gi prof, obiro iri kaka Professor Osur ni e oda taneno ka samoro ji bet neno TV nyaka saa 10 okinyi, okang'eyo kama neno achiel kuom ranyisi. Mano be nitie. Ing'e ng'ama oyudoga program moro machakore sama ji dhi nindo. En ga gi program ne machakore mana sama ji dhi nindo. Iwuoro ni tang'o matimore. Or nitie joma temo biro let ot. Odwa nobi ka ji osenindo. Tinde wan gi laptop be. Nitie joma gin sama koro ji chako nindo cha oyawo laptop. Kod ich otiyo. Odwa chako tich. Jomoko be odiche simu, TikTok. Sama ji dwa nindo cha koro dich gi TikTok mokia notim nang'o. Inyiso ni to ok wanindi ni wane mamondi. Jaduong' owacho ang'o kawuono. Baba nowacho nyaka nindo teri. Kayo ma nindo teri. Ma kore en magombo ne odok piny koso gombo ni in bende korango. Na magombo ne odok piny. Ema yudo reason to stay away. Stay away from you. Odwaro gik manyalo timo. Seche monego bed ni ji bed achiel. Iyudo nitie families moko ma ose form tradition mar kata dhi e holiday kata weekend out. Iyudo ni mago koro ng'ato ok dwa. To weekend ni wadhi wabae dala, adich. Or in dhi, an ok adhi. Wadhi out, ji ohero mielo hangla. Wamielie kawuono. Ajawa. An wiya bara ok adwa. Nikech ong'e ni nitie gik mamiyo ng'ato biro dwaro timo hera bang'e. Koro gigo temo avoid. Odwa ni ubed official. Uchal official relationship ok uchal joma oherore manie relationship ma can lead to sex. Koro gik ma kamago gin very subtle, gin gik ma ok seche moko gin obvious. To kirango trend inyalo neno ka nitie trend manyiso ni ng'ani temo avoid. Yeah. Ma seche ma ineno gini to ok kani inene dichiel. Er gima osebedo ka timore kuom ndalo moko, jumbe moko, dweche moko, ng'eni gimoro osekethore ka. Yeah. Prof, samoro aneno chenro ni, aseneno ka gino osebedo ka timore kuom ndalo moko kata dweche moko mokalo. Abiro iri kaka Professor Osur ni Professor. Ma gima taneno. Itimo diagnosis. Ibro ng'e nade ni ma ato en duono mar riyo matimo hera kuoma kata kuom partner. Koso thothne itimo nang'o, step 1 en gang'o, Prof? So kaka wawacho kwa chako cha en shida mar ji ariyo gi te nigi shida. Koro wa approach kamano, ok en shida mar ng'at achiel. Kudak together, udak karachiel, to hera dok piny, gombo dok piny kuom ng'at achiel gombo ne dhi malo. Nitie that discordance. Matiende ni this dynamic mar relationship ni man gi shida. Koro ok en problem mar ng'at achiel. And onego wabed very careful mondo kik wa accuse ng'at achiel kuom ji ariyogi. Wadwa ni gibi gite, wawuo, ang'o madhi mbele. Seche moko inyalo yudo ni shida nitie to one of them, achiel kuom gi kia kata ni shida nitie. Iwinjo ni to an donge nyoro nya dwaro to nyitamore ni korambe kawuono kadwa. Donge nyawe ni tuo. To kara koro en okia ni kara shida nyo nitie. Then chuny ng'ato bedo marach gi dhaw, but ng'ato kia kata ni the other person nigi problem. Odwaro to ok oyudo gima odwaro. So ka ng'ato biro wa assess
nito relationship ni is it okay, nitie gima dhi mbele ma miyo jogi ok nyal bedo achiel. Jogi dhau seche te kose gidak maber. So I assess condition mar relationship no. Then awawacho ni seche moko nitie tuoche mamiyo ng'ato gombo ne dok piny. Koro nyaka watim assessment. Ng'ama gombo ne odok piny ni. Nitie problem, nitie tuo moro e dende manyalo bedo ni kelo mano. Tuoche go ng'eny. Inyalo yudo ni hormone seche moko dok piny. Nitie hormones moko madhi malo mabe kelo shida no. Wa assess magote. Nitie tuoche ma wawacho ka. Magi ng'eny. Magote warango. To kata psychological stress. Inyalo yudo ni ng'ato dhi through a lot of stress. Seche moko yudoga jomoko wacho ni adwa protect family na, ok adwa ni ng'ama dak go ng'e ni mae gima dhi through. Gima chanda. Seche moko ine tich kucho weche richo kabisa. To kidwa dhi wacho e ot ni adhi through stress ni. Koro isafa kendi, but your body, dendi ok dhi bedo ni en normal. Ok idhi react the normal way. Somehow, ng'ato biro neno ni nitie shida. So, ka wawuoyo to wang'eyo ni to in gi stresses moko mabe nyalo bedo ni partner ni pok ong'eyo. In gi stresses moko ma chandi, whether en e yore tich, e yore pesa, weche ma wawacho mag school go, seche moko ng'ato somo, tinde ji ohero somo, adult education. Nyalo bedo ni in e school mabe idich, so we onge gigo. So watemo understand both parties. Ang'o modhi through manyalo bedo ni kelo shida. Kelo shida miyo gombo ni dok piny. Nikech seche moko in gi stress to ng'ami dak go to onge gi stress. Koro gombo ne dhi malo to mari dok piny. And then uchako dhao. So assessing both parties no, is very important. Psychological assessment, lifestyle assessment, medical assessment, mondo wang'e. And then the third area ma assess, en gima waluongo ni, wacho ni boredom kelo gini. Wamake maka kanyo profe, kar boredom kanyo. Kar boredom kanyo mwamake godo. Sechi mwamake kar boredom kanyo, tudri kodwa kokalo Facebook page, Ramogi TV, #page laktar, bende nyalo yudwa kokalo Facebook page wa page laktar. Nyalo yudwa kokalo yore SMS, bed thuolo mondo mi page nikech penjo eng'eyo, mi wantere kod Professor odiechieng' maka wuono. Waka uyoyo mana matin, mondo mwayud weche manyene machuo. Kawaduogo to kamwamake godo no, kar boredom kanyo, mwachako godo kikisudi. Jipange na View sasa imerudi kwa mbwembwe na vishindo. Jipange leo kwa nafasi ya kujishindia mamilioni ya pesa. Jipange ushinde na View sasa. Bonyeza *487*3# na uweke 50 bob tu au tuma kwa paybill number 724177, account number ikiwa ni nambari yako ya simu. Utapata content na point 50 za kuingia kwenye draw ya kujishindia 50,000 kila siku, milioni moja kila wiki na grand prize ya 3 million shillings. 3 million shillings. Jibambe na content nyingi zaidi, uongeze chances zako za kushinda. Jipange na View sasa. Weka 50 bob tu na huenda ukajishindia 50,000 kila siku, milioni moja kila wiki na grand prize ya milioni 3. Shinda mamilioni, mamilioni. Sheria na masharti kutumika. Imeidhinishwa na BCLB number 0000130. Royal Mabati Factory, dukani mar nyiepo achiel kende manengo gore piny, kendo rang'iny mamalo mag mwandu goyo witado yudore duto. Yud offers mag stone coated tiles gi $630 kende, koriwo nyaka usuru mar VAT. Chula tamalo 40 iyud molos sani kikelo ni nono maonge chudo. Limwa e badwa ma Manjit House, Kisumu, Accra Street, e apaya ma Paul Mboya. Gochnwa e 070 357 201.
Shabiki, jiomoshe na Shabiki Aviator leo and win up to 500,000 Kenya shillings in cash prizes. Alafu usiki kucheza Aviator mazeni as easy as 1, 2, 3. Log into shabiki.com na udeposit pesa yako, sawa? Then click on Casino tab. Select Convert Chips, alafu select option ya Buy Chips. Weka amount unataka kutransfer. For example, 50 bob. Kisha, click on Buy Chips ili kuconfirm. Sasa uko sorted. Click on Casino na uanze kucheza Aviator game. Kaza ndege yako to the highest multiplier, then ingiza wins zako na bado ubebe over 500,000 Kenya shillings in cash prizes. Jiomoshe na Shabiki Aviator. Not for persons under the age of 18. Authorized and regulated by BCLB license number 428. Ne thuolo mar yudo weche tuke duto nyaka mopondo. Mbaka makende mag jotugo kendo mag jomolony e weche tuke. Can you believe it? Magite yudore chenro mar pau tuke. The 4.84 kilometers. Nonro matut kod gigo matimre manyien mag tuke duto mawuok e piny mangima. Tudri kodwa ngeso ka ngeso Ramogi TV. Kochakore saa 8 odiechieng' ka wami gik motimore pau tuke. Fweny ngima maber e wach Nyasaye kanyakla gi wende majiwo chuny ahinya. E Injili ngima. Chieng' ngeso ka ngeso, kochakore saa 2 okinyi e Ramogi TV, wamiyi sabato maler kendo mamalo moloyo. Kod wende mamoro chuny moa kuom jothum mihero. Kendo gi jokwath mapacho ka. Nyasaye wuoyo kodi kendo wuoyo koda ni kik iluor gimoro nikech an kodi. Sabato tutapumzika milele yote. E Injili ngima. Ngeso ka ngeso chakre saa 2 okinyi e Ramogi TV. Wote wazishikao amri za Mungu na ushuhuda wake. Wakati tunajenga barabara Kenya, lazima hii Migori tujenge barabara. Kama pale Muhuru Bay pia, kwanza nitaweka milioni 150 tujenge landing site. Jatend Kenya William Ruto yudo rwak makende Migori kama osidhe chenro mag dongruok e sekta mar pi kod ndara. Dolo chiwo orders gwendo ok giler e yo mana gichiwogi. Jopuonj sekondari bwo riwruok KUPPET ne odhi nyime gi ng'anyo kata bang' doho chungo ng'anyo makamano. Dweche adek pok oywe Kibuye. Kibuye dweche 2 onge taya gi pi. Kibuye top. Gimo kwadwar no choko pesa mag choche no dio otilgo. Ywaruok ne omuoch oko mar doho mar Kisumu bang' doho nong'ado ni Judith Nyaramba dhi telo ne chiro mar Kibuye nyaka bi bag yiero manyien. Penja laktar kokale Ramogi TV ngima en mwandu. Anyisi ni bed thuolo profesa nitiere studio ka mondo mi odwok penjo duto te ma inyalo bedo godo. Antiere kod Simba Kech, kapok akaw Simba Kech ne wantiere kar bodom kata kar jok gi gimoro. Anga kelo bodom prof no pimonwa kata ni samoro gimoro mutimo dichie machalre ndalo pile pile higni nyalo kelo bodom. Kopogore kod mano ango manyalo kelo bodom. Yatie koda Kech mondi kata wadhi nyime. Hello penj laktar. Ero kamana nyikum kaw Simba. Machiegni. Penjario ma straight. Ka ng'ato koso gini ndalo mang'eny machakre 6 months and above towards 1 year. Effect mane kata side effect mane ma ng'ato nyalo yudo e dende. Penjo mar ariyo. Ng'ani samoro odwa rito family mare ok odwa wuok oko. Ok odwa keto familia mare. Apenjo professor to be kias minyalo puonj go ng'ani mondo en beno bed ni oonge company completely mondo kuyo bede e ode. Penjo ariyo kende.
Erokamano ahinya. Kaeto Dr. Prof, seche mowacho ni gini debed ni nitiere gimoro mowacho mok kare ahinya ni seche ma ng'ato osebet dweche 6 dweche 7 kok dwar gini. Kata kamano duok na kitgi. Wasium ni gini en timo hera. Yes, wasium. To ing'e ni tuo mabiro bede to onge. Tuo mabiro bedo nikech ng'ato ok otimo hera to onge. Mak mana ni family nyalo bedo gi shida. Dhaw nyalo bedo mang'eny. Pogruok nyalo bede. Koro ai nyalo miyo wadu be temptation. So but tuo ing'e ni nitie joma ose decide ni gin ok ne ginyal timo hera forever. Kaka joma bedo priests. Kata joma bedo sisters. Gingima onge shida. But ka iseneno ni in okidwa bedo priest kata sister. Iseamua ni gini idwa timo. To koro nyaka ichime achima maber. Nikech nitie expectation. Ing'e ni kata laws of Kenya. Luongo nango gi dholuo. Chike mag Kenya. Wacho ni kiseamua ni in mano kaka idwa dak. Idwa timo hera, ikendo, idak gi wadu. To chuno ni nyaka itime. Nikech inyalo kata teri e court mawach ni ok itim gima ni iwacho nang'o. Inyalo teri e court. Prof yena mondo mi akaw simu moro ka kaeto wadhi nyime. Inyalo teri e court. Hello, penj laktar? Machiegni penj laktar. Ani from the Ino ni melome. Kale algi sana peso. Isinogo lai ino kabisa. Ko dewe munan no no ba. Ntie kako ng'adore akwayo ni mondo mi ukaw na simu no kata kamano gima winjo ko wacho kacha ni ndiere mano pek ich no gole koro part mar ariyo ni kama toka ich osegole tango mano timore kanyo toka winjo maber wadoge penjo wa mokwongo penjo so awa wacha ni onge tuo madhi maki ka okitimo hera mak mana ni ka isedonjo e chandro mar kendruok gi wadu to kaber nikech achiel kuom expectation en ni udhi timo hera, udhi bedo gi mor, udhi bedo gi nyithindo. Koro nyaka imiye attention nikech en expectation mantie. Emomiyo awacho kata ni kirango chike mag Kenya be ng'ato nyalo teri e court mawach ni ok itimiza obligation ni a marriage. Mano is one of the reasons mabe nyalo miyo divorce bedie. So en important. Onego miye attention. Ing'e di seche moko nitie jomo kendore to kochope wechego ok gidwa wuoyo kata about it. Ok gidwa miye attention. Giparo ni wanyalo dak without. It is not okay. Chon gima ne timore en ni kane kendruok onge gi wechego. Yani ok utim hera. Donji winjo ni joma mama ne dok kata kuonde mane giaye. Gitero report. To ne giwacho gik moko ka adak gi dhako wadwa ka jodongo osewinjo kamano to wacho ni luongie uruon ng'ane no wawuo. Nikech ne en expected ni nyako bed kamano, nyako timre. So an important. Let us give it attention. Yena kawisi moro kaka poko lalna. Hello, penj laktar? Hello, my boy Gladys. Machiegni? Kisumu. So, nyesa lose marriage na malu record duono mar hera. To nen koko sate ot chunen unge nyaka winjruok. Matero mondo ket nyaka bura mondo consultation to bedi. To notamore. Koro agwero kamano kuom kelo gine TV mondo puonj nyaka joma moko. To koro diher mondo mi prof okonyi koso nisetieko mano iwe kamano koso? Okang'e ka professor nitie ka nyalo konya nikech sani koro nadok dalawa ma wawere gi ng'atno. Kiki ng'ad simu prof nigi penjo?
Okay. Hello? Ni weche okethore. Ema wawacho cha. En a good example. Koro nego tim nang'o prof? Onyalo salvage marriage, onyalo timo nang'o? Ing'e ni tinde jodongo mane nitie chon mane loso wechegi onge. Odhir professional. Nitie professionals ma mano e tijgi. Marriage counselors, sexual health counselors, dakteche kawan. Mago e tije mwatiyo mondo wakel kwe e family. Koro kiko give up. Inyalo losi. Wanyalo ng'e nang'o marach tiloso. Yeah. Kika chunyi tho, profesa wacho kacha ni inyalo losi, inyalo ng'i to kare ang'o marach, kaeto inyalo ng'i to en ang'o minyalo timie. Wacho ni oringo modok dalagi nikech duono mar dwaro mar timo hera. Prof, seche ma ng'ato biro iri mitimo ni assessment, ing'eyo ni ka nyaka bedi ni makelo chandruok. Thothne solution kata duoko kaka koro mara osiepwano thoro chalo nade? Ng'eny gi gin gik minyalo losi. Nikech warango ni ang'o momiyo gini timore. Wasewacho gik makele. Koro kwa ng'eyo ni ang'o ma omiyo bedo kamano. Wachak gi bodom. Bodom ma wawacho cha. Matiende ni iol gi wadu. Attraction orumo. Ijok gi wadu. Gima tiende en ni poku... Yena mondo miaka usimu kiyena. Okay. Hello, penji laktar? Yes, Madam Rose. Machiegni. Okwe kuom ruoth mama. Okwe. Agocho ni kan Kilifi Kapwan University. Mokwongo, gimiluongo ni hera kata ngono. Onge ng'aw semine title en asara tu sometimes. Mar ariyo, Kipchoge ni ochwaneno koyudo taji maduong' ma pok odwaro yudi. To e ngono ka, en gima natural, pok nomi ng'ato taji. Mar ariyo, hera ka winjo gika profesa wacho. To, awuoyo kaka jaluo. Onge dichuo maber kaka jaluo kendo mong'e rito ng'ato. Waonge mon. Mon luo chendo wigi tek. Gichando chuo, beginego chuo piyo, wigi tek kweli, makoro people end up ni ng'at. Ing'e ni hera ka en kama ji, timore nade, en kama ji, ng'ato ka ng'ato nyaga ni jaoda. Ing'e ni wan puand kano kna kendo nyalu, akawo japuand. Kaselor gi gacha kacha moseyaw na gate, mama biro to pokea, tupenja ni to baba umeshinda salama, karibu. Idonjo tiketo ni pi maliet, tiruok, kaeto imiyi kahawa. Nyaluo wiye tek, kendo onge mon machendo kaka nyiluo baloe okuru ywakam. Koro hera ka, ji ok didak kamano. Daher nyiso joluo, kendo joluo ong'e rito mon nambadi. To waonge mon e piny luo, wiye tek, okia rito gima dichuo kelo, nyaluo bongo ok ogoero kamano. To mondo mi hera, akupe mapenzi, stare. Hiyo mjaluo hawezi hiyo, kata komia nyaluo be okanya penjo kata. Lakini gima profesa wacho ni kaka ko nyako modhi dala, nyako cha ne chenda, I winje from the body language. Koro dwa ni konyo na, how do you expect luongo chuori ni ng'atno, surely, adieri ma Nyasaye. Okay, awandu wapogora gi wuoni pare. Nimetawanyikana na mume wangu, nataka tunege pamoja. Jokoni ne okomi education. Wan gi profesa kanti. Kata profesa mineno koro sama bako chande properly. Koro gima ji nyaka puonjre, nyiluo, mondo luo nyaka puonjre is one thing. Ing'e kaka ginyalo chuogi. Ging'e kaka ginyalo mondo chuogi Nyasaye omigi ngima. Ging'e kaka onyalo nyenyekea kata kodwa gimoro. Jokoni gona kata chong piny kikilang'o. Adwa ni wande iluonge studio. Na mke wangu hapo kaone vile mwanaume atakana tritiwe. Kumaro majaluo cha iwich matek. Dichuo ichando ni dichuo mane. Mane makata wang dendi bedu maliet. Kata mikine ne tokiri ngaringa yao. Okimomiyo ji ma ka gibiro koni, to ji magi jokoni magi ang'owa.
magi chuo gi Kiingereza mang'eny kijua nodhi osomo ok ong'eyo sani mon luwe ma gimadho erokamano we owacho kacha odhaw gi niluo odhaw ni ing'eni koramba bet ka Nyaluo to koro weche gi tek to lwenyi ger ma kaka watimre ka onge kata kamano pro ing'e gima nyalo wacho communities opogore the way ma jaluo nyiso hera opogore gi the way ma ja coast nyiso hera opogore gi the way ma ja central nyiso hera cultures go opogore koro aparo ni osiepwa no da coast oneno ka hera mar jo coast opogore gi mong'eyo to nitie jo coast moko mabe okendo joluo to giyudo ka hera mar jaluo nyar luo opogore gi margi mabe samoro gibedo ni mar luo ber kata kamano prof yenwa wamake amaka kanyo ageno ni moduogo mapiyo wang' ni kik ibudh ahinya kapok iduogo e studio nikech ayudo kiwachona ka ani koro oseyud chairman manyien mar men's conference mano en ndugu mowuoyo ka wuok Mombasa no ote moro bende wachona ka ani diere ma profesa obire studio kamano kata ka oyweyo no kwadwar erokamano nya prof okay ageno ni bro duogo odiochieng' machielo poni ng'ato dwa tudore kodi nyalo yudi kanye ana Nairobi ka atiyo Amref International University to ka ng'ato dwa nena wan gi Amref Clinic to okabed kuro seche te nikech arango weche university koro nyaka gigo simu to gibook then gibedo inyiso gi sama ginyalo bire twaromo ka gidwa namba simu en 0746 028 088 aparo ni mano wanyalo konyore erokamano nya prof aduoko erokamano makende ok ayudo thuolo mar somo penjo mani nitiere e yor simu Facebook page atimo mos makende ageno ni odiochieng' machielo abo yudo thuolo kendo abro somo otego ne profesa marwa erokamano mang'eny ne jogo picha mawa aneno ka gichapni mokalo erokamano mathoth ne director na Philip Wood Migori erokamano mang'eny ne jogo mochung' ne duol Kev erokamano mathoth producer na Papa Chokoth asante sana ne in jahera mar chendo ni ageno ni puonjori 1 2 3 weche mag stress weche mag boredom kod weche go duto tema profesa wacho kigibeda mbaka iluonga ni Ruth Otieno oriti uru masane